Gima president otimo sani gi yiero jogo en gima jopiny neno. King'iyo ng'ato kaka Oparanya, king'iyo tich manotimo Kakamega, ne en tich maber. King'iyo ng'ato kaka Joe, tich manotimo Mombasa en tich ma ji opuoyo. Emomiyo ineno ka nyoro kanyo oseland jogi, to jopiny nomorgo. Ok joma dongo ema nyomorgo. Nyaka jo youth ne mor ni gima nye president otimo en gima notimo according to kaka chik dwaro, kaka jopiny ne dwaro. Wan kaka jomatindo, gima nwamanyo kabisa en ni mondo waket corruption piny, mondo wakel accountability. Accountability nwakele kaluwore gi jok mane nyalo chung'nwa kaka jomatindo. Mondo mi waket accountability ni obi ni inyalo nene public ni ng'ani otimo kama, ng'ani nigi track record machalo kama. Omiyo an akwayo oganda wa ni obedu mos nikech jok moyier sani gin jogewa. To jogewa gi wang'eyo ni gidhi tiyonwa kaka piny dwaro. Omiyo an kaka ng'ama tin akwayo jomatindo ni wamiu president time mondo kaka nwawacho ni president nyalo redeem himself. Osechako redeem himself, wadwaro mana chance gi time mondo wang'i kaka jogi tiyo. Ka nitiere gima rach, pod wan gi voices kaka wan jomatindo mondo waduogi mondo wang'is president ni gini ok wadwar. Yes. Kama nitiere karka mana penjo mapenjo Mheshimiwa Masara bende penjo danga bane Seth Okumu kinde mabiro ka sirkal iloso ten migepe gidonjo. Wadhi neno ka iluoko jotelo mamoko mondo minyingi obed maler. Iwacho ni EACC en thuolo machielo ma EACC wuok kendo wacho ni waonge neno moromo. Buche gi wawito gi oko nikech jogi dal donjo lemo mag sirkal. Adieri kata in onge ng'ama ler, onge ng'ama pok otimo makosa e kind ngimawa. To ka ng'ato makosa ne obedo ni nitiere jomoko maketo ne, ok wanyal yie ni mondo ng'ama oket ni makosa, makosa ne dhi mbele. Nitiere ng'ama otimo makosa mineno, to nitiere ng'ama iketo ni makosa. Koro an gi pacha aneno ni jok moyiergo, ka nitiere ng'ama noket ni makosa, to makosa no gol oko. To ka nitiere ng'ama notimo makosa, makosa no, it is now the parliament mondo ogol jok manigi makosa. But gi pacha nitiere jok miketo negi makosa mondo tim negi ang'o, mondo digi, mondo kik giwuo. An aneno ni jowa moyiergi gionge makosa. Aya. Mheshimiwa Peter Masara, une od bura. Thuolo machielo dhi tiko od bura kaka conveyor belt. Imiyo listi to kadh opuodhi. Ka macha cha no tek mar chungo gi nikech jo UDA kata jo Kenya Kwanza ne ng'eny.